Kapodwa goyo tarubin nyakoro mga jwang weche gomoten record koth mapekno pod medo chwe pachoka kendo medo kelo midhiero mathoth moting'o muoch mag tuoche ma ikelo kod lal kata lil mar pi. Kajafom marwa George Jumaleronwa tuo nyaldiema kod malaria gin moko kuom mago makoro kata omako oganda kwendego mabende koro koth ma kamano chwe. What is this? Koth mapek machwe pachoka pod medo kelo midhiero mathoth ma oting'o landruok mag tuoche kaka mago mag malaria kod mago ma ikelo kod lil ma oting'o nyaldiema. E kaunti ma migoro ganda ma odak e gweng' ma pi oula osebiro kadare ji ywago medruok mag tuoche ma ikelo kod lil bang' pi oula muko chope kendo miyo pi minyaga riwore kod pigego ma gitiyo godo. Pigego be mitedogo tiluokogo. Koro wan gi sida mar cho. To pi mitimo godo usafi matindo tindo luoko sende nini watuome pap. Familia mathoth e gwengego mag Angugo, Nyora kaachiel kod Kabuto odong' ka onge chope kendo ganda losore mana e bunge. Koro sani kadhi e cho tadhi mana e buku. An adhi oko e pap e pigno nikech onge kama dang' adhi e oko. E yoda pi donje. To cho en a problem nikech chope manoger magi ok gin permanent, gin mag lowo. Gise gore piny kendo gilwar te. Koro en mana common sense kuma ng'ato dhi ok dipenje sama odwaro chiemo gi kuma odhiye. Moko kuom oganda bende kunyo bugni mathany ma gilosore kendo giumo. Chakoro pi odok kama tinyalo tiyo gi method mar gini cut method. Dege kwero gi kunyo lo gidhi oko yike. Chief Moito Location ma Central Kadem Philip Apollo wachni oganda modego bende nyaka sani koro pi oula osebiro kadare ji ko loso chope diriye higa nikech chopego iketho kod pi oula. Kaka ndalo koth kama idhi mana dweche moko ariyo to en gima koro ochako bedo condemned. Koro ng'ato ok nyal dhi kuma okunyo no be pi chako pong'o ma mano kuma pi opong'ono be ochako golo gigo chako rengo go kuonde moningo dhi pi moningo be ndho komodhi to be pi maber samoro gituomo. Wakwa mana sirikal ni ka ginyalo yie to gikonywa kata gi choche moko miting'o miwuotho godo ka mondo wakonyre godo ndalo ma koth chwe. Pi oula ni bende osekelo pek ni oganda e yudo thieth makare. Klinik nokelnwa dichiel ma gavana ema nokelo to kaka gavana nowuok to gari bolowa klinik no be norumo gi kanyo. Te seche mane ntiere no nowacho ni gari no dhi konyowa bang' nyaka pi rum go ka gari no wuok kanyo. Jogo pok oduogo e pap ka makata kawuono ntiere jok manobiro limogi kawa geno ni ne gintiere to ne gionge nyaka sani. To e kaunti ma Lamu ten piny owacho mar kaunti ni oselando muoch mar tuono mar nyaldiema kendo chungo chenro mag ohala mag chiemo ma usetie ndara. Kama saa hizi tayari kuna wamama wengine wanalia njaa. Kuna mwingine anaweza kujitahidi, mwingine hawezi kwa sababu yategemea aweke karai ndio akule yeye awapate na watoto wake. Yeye ndio ni mama, yeye ndio ni baba, yeye ndio ni kila kitu. Hatukatai, ugonjwa ni wa Mungu na lazima tuukinge, ni lazima tuulinde. Lakini tuone ni njia gani ambapo inapitika katika sauti ya kuziwia maradhi. E kinde ni makoth koro chwe mapek kendo pige gudore luoro nitiere ni tuoche mag malaria dek medre kamere jolony e wechego mag thieth koro jiwo oganda ni oket ritruok makare. Gisani makoro elino nitie waneno ka tuo mar malaria medore odiochieng' gotieno nets mondo mi gitigo ndalo duto. That our pregnant women, when they come to the facility, they're also being issued with a drug called Fansida. This is just to help them prevent themselves from getting the malaria infection and also infecting the unborn child. Oganda modak gwego ma pi osebiro kadare ji kinde ka kinde ywak ne piny owacho ka gidwaro ni mondo koro keto kenge makare mar tieko pi oula ma osebiro karocho chenro gi mag nweng'o kaachiel kod dak. George Juma, Ramogi TV. Jotelo